Higni ariyo nyaka nuchak tiyo machiegni kodgi. Ang'o gini ma adieri sedhi miyudo ber nyalo kwano mage ma kopogore gi jood bura machielo mane okodhi ka? Mokwongo kane wadonjo na akwayo osiptal ma level 3A mano miya $1,100,000. Osiptalno sani osegere, osewire rangi, sani warito mana ni mondo okelne equipment. Osiptalno oseger, mano wayudo. Ne wakwayo barabara ma en kama iluongo ni Stella koluorore gogo nyako yani. Contractor nitiere on the ground. Kendo nyocha miye pesa moro matis ochako, kendo sani chaki mede pesa moro. Contractor no tijno dhi mbele. Kane wantiere kanyero, ne wakwayo TTI mara nan gi nyithindo 1,200 to nan gi jopuonje 2 kende mano ndik gi sirkal. Nan gi principal to gi deputy principal. Jogo duto te mane medo puonjo nyithindo gi ne gin jok mano ndik gi board. Kana kwayo samine na wuoyo kodi ni bang' higni 2 an gi jopuonj 34. Kane wa donjo shortfall marwa mag jopuonj ne ni piny. E higni 2 mosekalo uriri wasendiko jopuonj 180. Awinjo ka sa suda ahinya. Yeah. Wang'iyane na motende kod limbe jatend piny. Biparo ni thoro mar wach motere kono nochop kare. To biparo ni dwach jopiny nochwalne. To biparo ni nitiere geno ni gik mano osingi kadhi timore. Mokwongo wach ni biro jatelo okelo kwe. Koro kwe politically, koro ji nyalo wuoyo. Mar ariyo okelo kwe ne jok matimo ohala. Sani koro ka nitiere kata jaluo kata oganda wa manya timo ohala e national government, kodhi manyo kata tich moro e sirkal, koro inyalo ng'iye gi wang' mayom nikech koro support sirkal. Jowa matiyo e sirkal kata jogo madwaro tich, jowa matiyo e sirkal nitie moko mano thir e kombe ma piny ma gintiere mano ginya sudo malo, sani koro ginyadhi mbele. To king'iyo dwach jopiny generally, taparo ni ker nyo yudo thuolo nikech ei limbene no nyocha wayudo forum moro godhiambo mobedo kode karibu seche 4 ka wayalo requirements ma county by county gigo madongo oro ni mondo tim. No way about, for example, ka wuoyo in general without going specific, awacho ni Lake Ring Road mane ma Busia cha to chopo nyaka Meoro. Kech waneno ko time to bedo connected to A1 manyiso ni Ahero Hispania. Kore oriwe godo kamano to manyiso ni jowa mantiere dho nam bro yudo yot mar wuoth. Ferry mane dwaro mondo wuoth gero dho wedhe mag nam Sori, Mohoro, kibiro Homa Bay, midhi Kisumo, midhi nyaka Siaya. Mago nyocha jatelo yie ni dhi mbele. Kato ferry be igero. Ferry ni dwani mondo koro bro wuoth e dho wedhe gi. Manyiso ni ng'ato nyalo wa Meoro machop Kisumu gi ferry. Kendo aparo ni is at an advanced stage. Mano kiwuoyo for example e weche mag infrastructure. Kech Lake Ring Road no nyalo yawo gik mang'eny ahinya kuonde wa kono. No wuoyo for example e ndege. Airstrip ma Migori, airstrip ma Homa Bay. Manyiso yieno do medo pesa mondo bor mar airstrip o yaw ma Homa Bay koni dhi miyo i wuoth bedo mayot. Jopuonj is a shortfall almost about jopuonj madhi 7,000 Nyanza te. Ma nyocha wapedho ne. Mowacho ni kachopo dwe mar kapok higa ni orumo. Ibiro tem mondo miwa jopuonj 3,000 e Nyanza te. Mondo koro waduok rem cha gi nus. Wachako donjo higa machielo to chako medwa pesa. Mondo iyudo ka skunde moko nitie gi nyithindo 300 to jopuonj gin 2. Koro wageno ni mano ero kotimore. Ka wuoyo in general, wach stima. Stima iyudo ni averagely every county nigi gimoro about 1.3-1.4 billion. Watimo last mile connectivity. Manyiso ni ute madhi romo karibu 70,000 idhi ket gi stima. Constituency na for example, an koro sani an gi 1,200,000. Monego koro wapangi kaka koro jogo wadhi yudo kodo stima. Koro apani magi gin gik madongo mananeno, of course chirni migero kuonde mopogore opogore. Migori sirkal gero chirni 11, Homa Bay gin 13, kamano ka gidhi mbele kuonde ka. To jatelo nitie penjo